Mae oji 30 owito ngimagi kaluwore gi ng'anyo mano bagi odiechieng' manyoro e pacho kae ndie. Bende ji makwan gi pok oyangi oyudo hinyruok mopogore opogore. Kar thieth ma Kenyatta ne oyudo jong'anyo 165 kama ji 32 osetimnegi bero, kama moko 23 to pod rito bero. Kaka Judith Omondi leronwa, kar thieth ma Kenyatta koro kwayo sir mar remo kowuok kuom jopiny mondo okony jotuogo mamoko ma pod rito remo nyaka sani. Ne giyudo hinyruok mag risasi kod tear gas bende. A minute of silence for those that have fallen over the Seche 24 bang' ng'anyo manyo kelo hinyruok kod tho mar were pachoka, riwruoge ma opogore opogore makedo ne ratiro mag oganda yango kendo manyo kwan mar anyuola ma jogegi olal, otho kendo yudo hinyruok. Kaluwore gi riwruok mar Kenya Human Rights Commission, mahao ji 30 oseyang ne owito ngimagi kaluwore gi ng'anyo go. Watu zaidi ya 100 hawako mahospitalini kadhaa Nairobi wakitibiwa kwa sababu ya risasi. Na so far by hii asubuhi wa leo tulikuwa tumehesabu watu zaidi ya 30 ambao wameaga dunia. Hayo mauaji lazima kuwe na kitu inaitwa political responsibility na kitu inaitwa criminal responsibility. Elimbe mane watime kar thieth maduong' ma Kenyatta, laktar ma ochung' ne bero e kar thieth no Dr. Benjamin Wabwire oyango ni maromo ji 165 ochwali kar thieth maduong' ni chakre nyoro, kama ji 32 osetimnegi bero ka ji 23 to rito mondo timnegi bero. Ji 72 oseyudo thieth kendo dok pacho. Midhiro magin go en mar remo ne jotuo. We did mobilize our blood transfusion unit to cater for the emergencies. But if there are donors out there, I would really appeal to them to help us with donations. Some patients will need repeat surgeries, particularly maybe those with who have things like fractures and the rest. E counties moko kaka Kisumu, rawera matin ma jahiga 29 ne owito ngimane, ji 7 ne oyudo hinyruok ma opogore opogore. Achiel kuomwa miluongo ni Ben Scott sani koro nindo e mochari ka. Scott onindo ka time nene pok oromo, sechege mag nindo ne podi. Scott onindo nikech finance bill. We are even ready to die even now. Kapo nema egima Ruto nochikowa ko wuondo wa no bro uplift life standard marwa karonyiswa no bro negowa. It's okay. Mombasa bende anyuola mar rawera ma jahigni 20 yuago ratich nyathigi ma pod ne en japuonjre e mbalariany ma Meru. Alipigwa na tear gas hapa Mwembe tayari Mombasa. Mimi kitu naomba tu ni justice kwa mtoto wangu kijana. Sababu ndio mtoto pekee, ndio kijana pekee yake kwangu, na watoto wawili na ndio first born. Na in fact alikuwa huku akija kuchukua fees ndio alikuwa amekuja Mombasa. E kaunti ma Nakuru, rawera mani kod ng'ol bende owito ngimane bang' goyo risasi e iye, tiende kod wiye. Asa alitoka kwenda kutafuta mandugu zake tukua kule pamoja lunch. Kufika moja ili wakatuonyesha mtoto ndio huyu. Amepigwa risasi ya kichwa, ya shingo, ya mguu na ya mbafu. Sasa hata kumoja wanatukataza tusiinue hiyo nguo tumwangalie. Mimi naambia mimi ndaangalia vizuri nijue kama na mtoto wangu. Ndajua kama mnanificha. Counties mamoko kaka Homa Bay, rowere oyudo hinyruok ma opogore opogore, tima okwed kod jotelo mag counties go. Homa Bay ka wan gi nyithindo 8, jomoko higni 20, onge ng'ama chopo higni 30, gin ka gi bunde, moro bunde ogo tiende moturo, moro bunde ogo goke, moro wiye, moro iye. Wawuoro ni to joma nodhi adhi ng'anyo mamuol ang'o migone gi bunde. Kaluwore gi jatend piny Kenya William Ruto e twak mare makawuono, rowera 6 kende ma osewito ngimagi kendo timo mos ne anyuolagi. Judith Omondi, Ramogi TV.